offers nyako bed godo nikech kuponi beda strict ni kaki uso no inyabe yudo kibedo gi stock moro mano law moro mano donjo 4 months ago pod ilinga stock kae koro watemo itemi chiwo offers matin especially ka nitie holiday moro ma national holiday moro ama kaka ncha chien kae ne wan gi Valentine itemi kelo gik manyalo ywayo wang vijana sana ya itemi reduce bei matin reduce bei matin ya kamano Rosie this was special ni bedo godo kata offers ma in bendi bedo godo mano ni moro wang kasto imbege WhatsApp group kacha hakikisha ni lewni madhi waro gin lewni manyalo moro wang adhi ayiero lewni mabeyo ma ji ohero alafu gima kendo Rosie's collections ber godo wa favor everybody wan gi lep nyithindo matindo wan gi lep nyiri wan gi lep mon wan gi lep chwo aina mar jite koro hakikisha na adhi awaro lewni mabeyo makata ka ng'ato orwako kata ka dhi kamoro to bende onyalo timo na referrals ni dhi uru Rosie's collections udhi ukaw law kamae mondo ubiuma positive feedback. Daktari we content record diversification kao ohala kae to ing'iyo mabor moheo kaminya neno bedo gi paro mar yare yore ma inyalo ni kawuono ne an gi medma to ere kama ok winjo bene ja ohala gike nikech samoro nyalo medo ma samoro dhi out of gimane ifocus cha ma ipoka koro bayo yo kendo ichako bagni yore mag ohala kain go ohala nego gi ohala ma ingo no gik mitimo chal go ohala no wach kaka wach simu wan gi simu saming'iewo simu to idwaro screen protector mano nitie whole business mopogore mar screen protector idwaro charger nikech samoro charger nyalo bedo kethore or idwaro chargers ariyo mano en related to business idwaro protector mar simu ni koro around simu ka nitie businesses mang'eny ma ng'ato nyalo kaka simu ne expand kama ne expand mokwongo ne giloso simu kato gichako expand those businesses omiyo ka imbe koro iuso business ma intiere ichako ng'iyo ni ere ma related gi gima timone manyalo expand ma koro ok en too different koro i expand kata kiuso lewni kaka wachono koro ichako idonje wuoche nikech samoro ng'ato kobiro manyo law wuoche bo manyo reche modwa rwake go ichako ing'iyo koro gik ma related kaka inano kiwako gine maber necklace maber no iketo necklace kanyo ero ma koro ng'ato koro okodwa dhi date koro okawo law ng'iewo wuoche necklace bo ng'iewo earring bo ng'iewo koro related businesses go ema koro i-diversify to bedo gi only one to en ga dangerous nikech ka competitor biro gimari mitimono kendo gigo ber moro mari kendo nengo gini piny molo mari tinyalo gori piny omiyo always ing'iyo market dhi nang'o I diversify nang'o abed gi migawo mane kaka diek mano wacho ni koro nyalo ng'iyo ni diek chamang'o kata ichako dhi ni ndalo mane ma onego beno mede diek mang'eny maybe dwe mar 12 diek nengo gi dhi malo koro nitie moseketogi bang'e koro chako medore iketogi ma koro moko nyuol to moko ming'iewo tiuso kata koro ibedo kato bang'e chako ng'iyo ni koro butcheries mage monyalo tere diek karo bang'e chieng' moro ochako butchery ni mare nikech koro diek ng'eny koro ichako butchery ni mari ma koro iuso ne ji ring'o. Erokamano mano kela ir Shadrack kendo Shadrack gin ageta magi ma intiere godo diege gi geto uso gi kati chake ng'iewo moko kosere kaka idwa timo kodgi ohala gisani agete mango ni kuponi gimedore tatimo wegewe kanyo manyaka gimedre nyaka e kiwango madwaro koro bang' mano idwaro kiwango mane adwaro around 50 koro ka gisemedore nyaka e kiwango madwaro koka anyalo uso gi bang' uso gi anyalo loko gi gima chielo business challenge ma en go odwa rito nyaka 50 bedo nade mano e model machendo ga nikech kirito nyaka 50 en bang' higni 2 koro higni 2 gi to ang'o michamo higni 2 gi ang'o mitimo higni 2 gi
imbe in gi migawo moko midwaro timo. Omiyo samoro kata kaka ng'iyo business, onego bed ng'iyo business moko ma iluongo ni quick wins. Gik moko minyalo timo piyo machako nyalo chako mi pesa sani e bathe kapok ka diegi podongo, nikech diego nyalo kelo ni ohala mang'eny. Chalo kaka mana pidho niang'. Kipidho niang' sani ibiro mana ng'ade bang' dweche 18. Koro ang'o mitimo sani nyaka kano ero. Koro nyaka ing'i business mari ma quick wins to gi wins moko mabiro bang'e. Wadoko twak nyakorom ga jam man siwinde maro hala pona twak gira were kamutingo Shadrack, Sharon kod Roslyn mabende miyo mbaka magi kutende kod ohelni magi timo kotende gi omenda mano megi mar nyota mano chiwo gi piny owacho. Bende wan gi jalony Dr. Patrick abende medo miyo wa paro maleo kako jobedne hita ohelni gi okoyo matin kende nyakorom ga jwang med oronwa oti magi wantire kacha live Facebook Ramogi TV ke imbui mar X bende wantire Ramogi TV ke nyambui mar YouTube kod mbaka ma en siwinde maro hala kik idhi mabor. رمضان ده حياتي رمضان ده حياتي يا رب دعاتي تقبلها طول لا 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 رمضان ده رحمة من ربنا. Marubani wametambua skies za shabiki, wana fly to the highest multipliers wakidondoka na big wins. Naitwa Alvina Lukwe, mtaa wananitanga Triple A. Shabiki nilijua through Citizen. Stake umetumia ina vary. Kuna good days na bad days. Kazi yenye nafanya ni nafanya na logistic. So hii pesa nataka kuanzisha biashara na nirudi nimalize university. Sasa hivi nimeona shabiki wako wameleta crash games za one bob. Sasa hivi ukiwa na one bob unaweza panda ndege. Beikori mar doke pacho kama sigerni ilero gi mor kod sunga mar luo. Chakre weche hera mamulo chuny, anyuola, time machon, nyaka sigendni madongo mag kit anyuolawa mapakowa. Magi ok gin mana sinema, magi gin sigendni magwa. Ka oko mana chikni emomiyo koro sani wabedo kaka familia kar nyamerwa. Dhok ma wawacho, koko mag nyierowa, kit luo kod sigendniwa nenore ayanga. Winam Cinema, Jumapil ka Jumapil, saa 2 kod saa 4 mar otieno, mana e Ramogi TV. Penj laktar kokale Ramogi TV kawa wacho ni ngima en mwandu. Nyinge Ruth Otieno. Challenge manitiere bende wan go mag lack of customers. Yudo ka seche moko customers biro gintie, seche moko bende gionge. Endalogi mag tweyo, tich abich ka tich abich, Ramogi TV mi thuolo mar paro matut kendo wuotho gi Kristo e yor msalaba, kaachiel kod misa matakatifu. Biuru mondo walem kendo wawuoth kanyakla wuodh msalaba. Ka wan kanyachiel, waparo misango kod hera mar Yesu Kristo tok kane ochiwore en owuon. Misa matakatifu, achiel kachiel e Ramogi TV, kochakore saa 11 odhiambo. Kik bai. Sikasumbuka kwa kuwa Mungu ananitunza daima, anachukua mizigo yangu nyakati zote.
ongeza mwendo, sitaibona nyingine siku. Kupata wimbo Sitasumbuka, iwe sikiza tuni yako, bonyeza *860 *413 #. Sikiza na Citizen ni nyumbani kwa wasanii wote. Machiegni kero nyakorom ga jwang chenro en siwinde mar ohala pod wantie gi Dr. Patrick achiel gi rawere kamoting'o Shadrack Meshach Abednego nitie kagi Shadrack Sharon kachiel kod Roslyn mabende wagomba kata kamano wadhi kaunti ma Kisumu onje twak gi governor ma Kisumu Professor Peter Anyang' Nyong'o. Nyamad Idil Fitr ma gitieko go dwe mar mogwedhi kaka chik mar Islam wacho, kendo gibiro bet gi bura maduong' gi president ka en kaeri mondo romb kodgi mondo olem kodgi mondo gin bende gigwedhe Kisumo ka. To mar ariyo wang'eyo ni tich makelo rais kama otegno ahinya en mondo oket mzee mar gero reru miluongo ni Standard Gauge Railway mabiro wuok Narok to chopo Kisumu. To wang'eyo ni Standard Gauge Railway kendo sirikal oseloso bura mpango maber ahinya biro dhi nyaka Malaba e bodwa gi Uganda. To wan waparo ni kadhi nyime kucha Standard Gauge Railway ni nonego ger machop Juba in Sudan mondo jowa mano e Sudan ka bendo koro wabed go in contact mayot kwa idho gari to chopo mayot. Mano wawe ni kinde mabiro. To kuom sani rero ni dwa gere maber makiwuok kaeri tidhi nyaka Mombasa kapok seche abich orumo. Omiyo Standard Gauge Railway en gimoro mabiro kelo wuoth maber kendo ma smart kendo ma quick makidhi kamoro to kidigni eyo. Omiyo gero kamano maduong' ahinya ni rais mar Kenya His Excellency Ruto kuom timo gima kamaeri kapod wangima kendo waneno. Omiyo kiny waikre uru mar wako welo Kisumo ka wach maduong' mokelo president maduong' ahinya kendo mse migero go reru ma oa Narok kabiro nyaka ka maka wang' ni kidho reru kiyaka tidhi Mombasa chwe gi Samatin. Ero kucha auchiel awinjo kamano. Nikiyaka kidhi Mombasa sezadi auchiel. Mano kudongruok. To da kupam no ng'iyani. Okay. Oh yes, sure. My friend Palmorizo. Mheshimiwa. Ladies and gentlemen of the press, I just want to add my voice on what His Excellency the Governor has said about the visit of His Excellency the President, Dr. William Samoei Ruto, which is starting tomorrow, Saturday and Sunday activities in Kisumu County. Mine is to welcome him during his stay here. Kisumu people are looking forward to meeting with him and also to present to him issues, if there are any, of development to enable Kisumu County to move to the next level and to work more closely with the government like any other county government in the region. Kisumu County is peaceful, and I would request our people to turn out in large numbers in almost all the activities that will be taking place in Kisumu, and we'll start with meeting with the Muslim communities tomorrow during the Eid prayers and I think a lunch with the President. Then the SGR groundbreaking on Saturday and the rest of other activities that are lined up. I would want to encourage our community in whichever area where the activities are going to take place to come out in large numbers and support the President.
And we are looking forward to his visit. And we welcome him more than 100% because he's coming to this region for a purpose, and that purpose is development. Thank you. Maswali? Hakuna maswali? Haya basi. Umetosheka eh? Haya. Koram gajong mano entwak gi governor ma county ma Kisumu Professor Peter Nyang'nyong'o ing'eyo ni nwanyisi ni jatend piny ntiere gi chenro mar donjo Kaluo kendo dhi bedo kod romo Kisumu Homa Migori kachiel kod Siaya en limbe mabende de timore kono miyo magigena mokuom ikruok mabende chiwo gi tend county no bende onyiso ber mar keto lai makare mar gero gacheru mar SGR abende koro bro konyo chenro mag wuoth koya county ma Kisumu nyaka Mombasa onyiso dwaro mondo mi kopo nyachopo Sudan bende range malongo waduyo kanya komago jang chenro ensinde maro hala kodago mbaka gi Dr. Patrick kachiel gi Rawere kamotingo Shadrack Sharon kachiel kod Roslyn shada kadugiri matin kapok adugo ir daktari nyiswa ni to gin midhiero mage kata challenges miseyudo ang'eyo ni diek to ni pacho gi mama to samoro bendo nyago ni simu ni madi bocha tuo malando cha gimoro timo gin midhiero mage miseneno koso piny ber kodi nitie midhiero moko matin ma aseneno doni ok ging'eny ahinya. Achiel kuom gi en kane kaogi kane ang'eyogi nyaka ne ang'eyogi kama bor matin gi dala nyaka ne nyamo e Kajiado Kajiado mana suba still nyaka ne tere gi dala koro ka nyaka chul ng'ama tero nigi koro mano achiel kuom alafu to midhiero mar ariyo ok bor ahinya gimoro 600 kanyo mabe nikete i budget ka embe ni budget ka nitie 2,000 moro ne dong kanyo mana achiel kuom yore mana misbehave gi 2,000 no koro mar ariyo en cost mar yath seche moko ma ikago gi koro magi midhiero ma pana sineno kopogore kar yath kapok ni nyiso adwa ni ler malong'o imiyo gi yath didi karang'o to nang'o koro kar yath ka itimo negi ga deworming anyalo wacho ni agombo ni nyaka na kawo gi osetim negi deworming dichiel but agombo ni atim negi bang kata dweche moko 3 nikech sani ni wacho ni nchako Januari koro sadi deworming chiegni koro aikora koro maga achiel kuom midhiero gini krok mana miketo koro dong mana iko pesa intiere mana machielo mitimo soko wetu onge ei budget gini mando koro achaka manyo kama chielo chenro mane ma in godo mar yude nitie kama wantiere koni nitie kaka wamanyo matin koro mwayudo go ema waneno kaka wabalance nitie tija moko mabende timo matindo erokamano wakwayo maber mondo gik moko dhi kare Rosie nyiswa ni to midhiero mage ma india ben nyidendi mandiso lewni chandi ben jok gi chul gin midhiero mag meno challenges mag misenene biashara chini so far challenges mase yude biashara ni en yudo ka intere gi measurements ma customer ni to ingeni ji wilo weight mar ji leo mtu ni mnono kiny ginene odhero kiny ineno koro iyudo ka stress moro goye matin iyudo ka stress moro ma goye matin dende otimang'a odok piny alafu yudo bende customers okyot dwaro ng'at moro ma jituma mana kaka president wa ma William Ruto no wacho ni wajituma kore jituma nang'o ajituma gi yore mbui kande to kamana yanyiso midhiero mseneno in bende Sharon erokamano
Challenges sana ka lewni ka challenges mwayudo. Nyalo ka law samoro donjo kunyien, samoro donjo fashion. Ka beche ni malo, samoro use 2500, samoro use 1500. To bing ni kako medo bedo, yudo ka value ne cha dok piny. Ka beche koro duogo bedo piny kabisa. Ka law mani waro samo 1500, idhi end up ni dhi use kata 800 bing ni odhi korume fashion. Koro magi challenges sana mayudore e business, sana ma lewni ni. Tango mitiyo mano ni donge fashion. Samoro ka fashion kikringwe donge mapod ne ji oseweyo to ji sani osesudo. Ere ka gimitiyo mano ni bende lepigi odong manyalombo wang kinde ma ji nitiere no ma ok gi bedo ni koro ing'iyo gi tiyo ka gin gik ma ji tinde ok rwaki. Erokamano. Oro ka dok chien time mane wan e training nipuonjwa kaka inyalo rito business nene mome odong ni oywayo wang ji kabisa. Like ikete isete kumaler, ibedo ng'at maler yani. Kete kumaler ma inyalo ywa wang mapiyo ka iketo oko kamera manyalo luongo wang ji piyo ka. Koro ing'eni sama lawo wuok manyieno iyudo ka ji nengaraka mar nyiewe. Kaka chien ka ndalo Christmas kanyo chamoro wuok iluongo ni 3D. Mogore katunde madongo ni. Ne ose yin? Okonya koso nikech mane nie fashion no, to ji dware. Ji dware. Koro itemo sama ma lawo donjo manyieno imbi kele sama ng'ato kobiro manyo kik okosi. To be bang'e ka koro ji odonjo Januari 3D ka ji odonjo Januari ni be koro 3D ji ok dwar. Ji dwaro buge gi uniform. Koro ang'o mitiyo mano ni okidong kode mang'eny medhi yudo lal Januari. Ere kaka timo estimation? Ka gimwatimo koro itemo sama en e fashion ma pod ji dware cha koro itemo kibede strict sana be ok usi ma imidonge lal. Ibedo in between mondo mi room ichaki kel mamoko piyo kamano. Erokamano. Daktari wuoye kotenre kod midhiero kata challenges mag raweregi owuoye. Ere kaka ginyalo rakore kodgi? Ere gima ginyalo timo mano nigi duoko piny hinyruok ma midhiero ginyalo kele e ohandgi? Ok mano koro waluongo ni planning. Ni koro ing'eyo ni ndalo mage ma ji ng'iewo gik machal kama. Wach kata ka for example kipidho gwen, ing'e ni gwen December ing'iewo gwen mang'eny kabisa kendo ing'iewo gi nengo mamalo. Koro miyo ichako gwen mondo gibed ready December. Aseno ka jomoko timo ohala moko ma ochako pidho gwen to gibedo ready January, to kaka giwacho no January koro ji ok ng'iew gwen nikech koro ji dhi school. Omiyo kaka plan gigi giwacho Christmas ji ng'iewo lewni mang'eny, Valentines ji ng'iewo lewni mang'eny. Koro plan kaka ikelo stock mari at the right time mondo koro ji inyalo bedo gi volume nikech ohala ok en mana numbers kende. En kaka ikelo gik moko kata yudo mana ohala matin to volume ng'eny pod yudo pesa mang'eny. Kiketo manengo matek to uso matin pod ilala. Omiyo planning no en gima very very important. Nyaka ing'e ni market en nade to gik mage ming'iewo karang'o. Mar ariyo en wach kano pesa. I-plan gi pesa ma koro ing'e ni ndalo midwaro stock mang'eny to in gi pesa minyalo ng'iewo go stock go. Koro ka ohala yudo mang'eny ikano moko mondo ka kendo Christmas wawach kitimo Valentine kendo koro unachaki timo moro Easter, ichaki kawo stock mang'eny mar Easter kendo ka iyudo ohala ichaki kano, ichaki timogo stock. To stock onego bedni obiro on time, ok nobiro after nikech otherwise inyalo bedo gi in gi stock to koro ji ok ng'iew gi. Giwacho example maber kabisa ni gimoro dwarore mana December kanyo ero. Koro kineno ka December dhi rumo to gino bibiro, koro kanyo chaki kete specials. So long as ni pesa ni oduogo. Kata koro ohala ok iyudo, oro iyudo mana matin, tiketo nengo makoro ber, makoro gidhi te nikech idwaro pesa ni noero mondo ichaki go ohala. Nikech kopo ni orumo kata koro idong kodi kanyo, koro ionge capital mokwongo mane in go cha, koro ionge go mondo ichaki idonje ohala machielo. Sharon, in lek mage ma intiere go mi ohandi? Erokamano. Lek man godo e business ni kisani uso lewni mag duka. Gombo ni kopo ni weche odhi maber, kaka president nyalo neno,
weche kodhi maber aneni nikech lewni kaka lewni mag duka gin ga gi ndalogi to alafu be nitiere ba moko mabe nyaka to kaka koro lep nyithindo ng'eni en gima ji nyiewo pile nikech nyathi en ng'ama dongo grow to stages kon anena ka business odhi maber anyalo kelo gik machalo kaka wuoch be aketo kanyo machalo kaka sana Crocs iro ka johero gi dala kocha sana anyalo adwana ginene amed Crocs go baketo kanyo ng'ato kokonya nyiewo law maduka to nyako manye Crocs moro ne nyathi kata wuoche mag mine mag nyiri kaka slides gi ba medo kanya keti mbele kono ka koro se biotegno kabisa iywa gik machalo kaka uniform gi be ikelo nikech dala kucho ng'ene tin ne kabisa mondo yod ng'ato nyithindo ne dhi twang'o uniform en moro ma ji biro mose kuochuth cha odonge mago luongo na semage luth koro mano ba aneno ni nyalo bedo maber kopo ni chieng' mbele kono ba medo kanyo Sharon dala ji thoro ng'iye iyudo ka nyar ng'ane ka ng'ane ni nwat na miya gina bro chuli kaeto pesa ni dhi kamano ere kaka imanage ohala madala kich samoro iyudo ka gin jomong'eyi to osiepe dwaro mondo kik kethre timo nang'o koro ing'eni osiep to kopo ni kete business mano kendo koro be ikunyo mana buri yot mondo migori piny koro gini iyudo kwa kete masari ng'eni ji okikore sana ji okikore kabisa koro ing'eni ng'ato kopo ni obiro e duka obiro gi intention mar nyiepo ok ni osiep moro ni e iye ka obiro ndwa chulo kamano ahinya duogo iri Rosie nyiswa ni to lek mane ma in go ng'e ni nitiere online isedonjo kendo iseregister dipo ni nitie gi lek moko mohingo kanyo mondo inyiswa antiere gi lek to kendo gin lek madongo ok gina lek ok gina lek matindo nikech I believe ga ni ng'ama dwaro yudo to koro lek mantiere godo en mae gisani nitiere project na moro manachake 2 years ago en kinyozi gi salon koro lek na mana aneno godo some few years to come nadwaro ni ka onda ni ndi yose mako maber mar lewni ni sama koro ji biro pimo lewni Roses collection kachacha acha kaka gatero gi kure e salunda kachacha isuko gi jomisuko isuko alafu chuo bende koyiero jomilielo itimo nade ilielo kamano ahinya walamo ni lek no chop kare daero yie ma in go ni gimidwaro yudo go for it ibo yude daktari wuoyi kotenre kod bedo kod lek manyiso ni ng'ato nitie kod chuny mar dongruok bedo na lek en gima ber kata ambe an gi lek Mariano an lek na en ni nyota program ni oko mindset aken mindset en luongo emano ka joma tindo gi ka usechako kama kendo mora malich ano ka koro usechako paro kaka dwago ohala kaka lek mari bro chopo omiyo anadwa ni ka onyalo loko pachwa mondo koro wambe wacho ohala ne modonji nyalo konyo kabisa nikech kuonde masetie mang'eny asiromo gi ji mang'eny ma samoro bedwano gi bi kata Kenya koni giwacho ni wadwa mondo wakony joma tindo mondo go ohala koro ka wan gi mindset ilano to wanyalo connect gi joma tindo gi joma nigi pesa to gi joma nigi pinje machielo ma koro giwacho ni Kenya kama gidwa bire or Africa ma gidwa bire nikech pinje madongo machalo Japan gi ni Korea GUCT joma tindo onge thurwa koni pod wan gi igni marapap average age ma jo thurwa koni en 19 pod wan ji pod bodongo bigni mang'eny ohala koni ma ohala bro bedi lekna mar ariyo en winjo ka Governor His Excellency Professor Nyang' Nyong'o ne wacho wa SGR ni barabara bigero SGR ni dwaro joma bro supply kuoyo dwaro joma bro supply kokoto bro dwaro joma supply simiti bro dwaro joma supply gik mang'eny mondo ger reru ni gini kigere thurwa kocha cha onego bed ni jowa be onigo ohala manyalo benefit from gini bro bedo billions mang'eny mondo ger SGR ni
barabara midwa ger mang'eny ma president Ruto osewacho no dwa gerogi, wan bende onego bed ni ohala gi wayudo, ok ni wan to waneno anena ni SGR igero to onge gima jothuru wayudo. Omiyo mbaka ma wan go ni en mbaka maber monego pachwa ni onego lokre ni kaka dongruok omedore ni wambe jowa nie dongruok ni wambe wan go ohala wandiko ji kata koro mindset wa pachwa lokore chuth makoro sani waparapara ni ere kaka wanyalo timo kamano. Mani lek man godo mondo connect jothurwa be gi joma sing'eyo kaka setiye pinje madongo. Erokamano. Omolo Desmond Dongo wacho ni in his doctor. Patrick Osewe wacho ni a very bright man mwara gi twak. Erokamano ahinya. Nyakoro mga juang kaka pile. Watwak bende gi rawere kaunti opogore. Nwadhi e kaunti ya Machakos mondo bende wawinji rawere manoyudo omenda mar nyota. Gisegi kanya gi ohala margi to nyaka sani. Ohala gi dhi nade? Wadhi Machakos. Kwa majina naitwa Rose Kanyivu. Mimi si beneficiary wa Nyota Fund, but kuna marafiki zangu wali apply na wakapata. Though some of them hiyo pesa si mingi ya kiasi yenye mtu anaweza jidumu, kwa sababu wengine unakuta walinunua simu na ikafika hapo. Yeye hana maoni ya biashara. Na wengine unaweza pata hata hiyo pesa kama for example mimi ningeipata juu ningekuwa ningeapply, haiwezi nisimamia license. Na pia ningeeka stock, marketing pia ni shida. Juu watu hawanijui hawezi kuja kununua vitu zangu, juu pia nitahitaji ni market. So tenye ningeomba ni serikali iongeze pesa za kusaidia youth. Kama mtu saizi unipe 50,000, najua naweza chukua license na nichukue stock kwanza na ni market na watu wakuje wanunue, na hiyo pesa inaweza rudi. Nimeitumia tu kwa rasharasha, unakuta narudi tu back to where I was, na hivyo sitaweza kupata msaada wowote. So ningeomba serikali iongeze hizo pesa na pia ituoneshe pia njia zenye zinaweza mudu ukuti hiyo pesa imekusaidia. Kwa majina naitwa Festus Mwanza. Niliapply Nyota nikapewa shilingi 22,000. Tulikuwa tunapewa 25,000. 3,000 zikaingia kwa wallet na hizo zingine tukapewa through pochi la biashara. Tumekuwa ama nimeweza kuinua biashara yangu. Biashara yangu ni ya kuuza sabuni pale Mutituni shopping center ama Mutituni market. Na Nyota Fund imenisaidia kufanya mambo kadhaa kwa biashara yangu. Koro mga juang iwinjo nitiere paro mar manoyudo. Biblos nitiere jomoko nomi to ng'ato nodhi okano. Kaeto moro be nomi to duogo nyise ni nang'e ni ng'ama gir. Kawe kaka ne miyago ende aduogo nigo. Ng'ato bende nokawe to odhi otiyo kode makare. Daktari winjo nyan moguyo mokwongo. Owacho ni pesa no ok nyal konyo kata license ok nyal. Ere wach miyago kuom nyano? Ng'eni en bende wuoyo rawere mang'eny. Wach mago kanyo ni nyako no en gi idea maduong'. En business moparo, en business maduong' moparo ni 50,000 okoromo. To kopo ni en gi pesa monyalo yudo kamoro, nya yudo bank machielo to mano ber. Lakini kopo ni in ga idea maduong' to pesa tionge go, ta idea no ok no chiemo no chogo lokre business. Nitie joma ng'eny man gi ideas ma gik modwa chako to githo godo ka business no kochakore. Omiyo ka 50,000 ma in godo to nego be ni idea mari en idea ma 50,000 inyalo chako go. Koro bang'e ka koro business ose grow ema kendo koro inyalo chopo idea mane idwaro machon no to kiki chaka idea maduong' to pesa minyalo chako godo onge. Mar ariyo owacho ni ng'ato noyudo pesa to ng'iewo go simu. Mano ne makosa maduong'. Mano ng'ama ne ok dwa go ohala. No ndiko gigo otimo penj kare no owacha gige duto no ken ready mondo go ohala. No ni simu e gima important. Simu ng'eni kiseng'iewa ni
to kata ka koro iduoke the following day kata kinyne ni mondo ng'ato ng'iewe to kata ka ne ng'iewe 20,000 koro sani ka koro en second hand en 15,000 koro miyo mano ng'ama ne ok dwaro ohala pesa noyudo opportunity oketho ema wacho ni ok ng'ata nyalo timo business mano ng'ama notemo nodonje business or nowuondo nodonje business to kara ne en gi plan machielo koro ng'en mofail nikech obiro neno kowete joma ne gichako go mano yudo pesa makamano ero bang'e koro gin very successful aparo ni gima onego watim onego kaka joma matindo gi moyudo business gi mo succeed wa highlight ni ji mondo ji one ni kare gini ne nyalo bedo gima duong' an aparapara ni 50,000 en pesa matin to ne gima ng'ane otimo gi 50,000 bang' higni 2 en business maduong' makendo koro kata supermarket koro in godo kata duka maduong' boutique maduong' makoro ji biro ng'iewo lewni wacho ni gin be nochako mana gi 50,000 kende. Rokamana ahinya. Sharon, iwinjo ka jomoko nokawo ng'iewo simu. To in pesa ni kanobiro, be nitie paro manobiro ni pesa ni tin? Koso ere paro manobiro ni mokwongo? Ning'iye tiwacho ni ma nitie gima nya timogo koso iwacho ni ma to tin ok nya konya. To noyudo kisechako handi koso en manichako kode? Erokamano. Koro kuom nyako mowuoyo mokwongo no, mana kaka daktari osewacho ne en gi idea maduong', odwaro gima duong'. Ngeni kane en owuon notimo application koneno ni pesa ni bedo kama ne en 50,000 manichiwe e kidienje 2. An pesa kanodonjo 22,000 en gima duong' sana nikech en gima okidhi chulo be en gima bi omiyi be onge ok bandi bende. Koro an aneno ka pesa ne en gima ber kabisa kendo nokonya e chako gi business mana dadhi go mbele dho wala to ne nitie ne dhi mbele to ne en ma gima biro mondo o boost kuma ne dok piny matin. Koro an nakawe kaka gima duong' sana kendo maduong' manyalo medo kwayo president otemo ng'e kuom yudhe ma encho yudo pesa gi joma oting'ore oneno ko tiyo gi pesa ni maber onyalo medo nigi kiwango koro wabeda gi business moro ma stable kabisa mobedo registered kamano waeno ka to from there wan be wanyayudo kaka wating'o kendo yudhe mamoko. To kamano Rosie, kane yude to ne en gima biro medore ewi gima ne sechako koso en mane chako kode to kane ng'iye nochalo ni omenda matin koso mane nyama koni kumoro? Erokamano Lydia. Pesa ni endi kanayudo noyudo ka already nantiere gi business na to naneno ni ne en pesa maber kabisa nikech nodhi boost na business na noendo e yor stock. Erokamano. Shadrack? Erokamano. An pesa ni kanayude to notin na doni nokotin. Koro ya chunyi. We will not judge. Koro emomiyo nabedo ga gi doubt gi retail business kuponi naluora ga ni seche moko anyalo chako to collapse. Koro manotera kama ineno koro antiere ni noko tin ahinya lakini notin but okonya. Gini bet gi 100,000 timo no? An business mane idea mane an goga ne en mar yawo adweya. Ting'eni adweya ok nyal yawo gi kata 50,000 kata 22,000. Koro emomiyo naneno ni achake gi kanyo chieng' moro ka omedore achop achop dwaro na mar yawo adweya mane en mokwongo kamano. Mana idea maduong'. Pesa nikech nokichako gi idea matin idea manigo mokwongo mar adweya no en idea maduong' ma 50,000 ok di nyal mana en gi idea mar 1,000,000. Omiyo samoro nyalo bedo gi idea ilano to ionge pesa no koro idea ni ka ikete bang'e tichak ibiro gi idea machielo manyalo donje e gima koro idwaro timo no. Shadrack, kinde mano pong'o penjo ka ng'e ni ng'eny gi ok nyal paro be nitie mano penji kit pesa kit biashara medwa chako timo ka be mondo ing'e ka pesa magidhi miyi ni nyalo romo? Penjo mane miyo e simu. Penjo mane miyo e simu ok anyal paro ka nitie penjo ma dachalo kamano. Ok apar ka nitie. Rosie, nitie?
penjo ma ilano ne ntiere ne ntie anyaparo ne ntie no penj nango no penjwa ni komi pesa nokong'isa exact amount mani dhi miwa lakini nopenjwa mana niya kwa mi 20,000 ni chak godo ohandi ere ohala midhi yiero nikech yudo ka nitiere jok moko mapok ochako ipenji nyaka at the beginning do you have a business alafu at the end ichaki penji kionge gi biashara ere gima idhi timo kata ere strategy midhi tiyo godo mondo pesa matin mwadhi miyi endi okonyi mbele kochacha kichako wangino indo Sharon penjo no ne nitiere ni penjo wa ka iyudo pesa ma kama sani dang iyudo succeed yudo pesa ni idhi timo ang'o kata ka in go ohala madhi mbele idhi timo ang'o mondo mine ni pesa ni okonyi to kata kidhi chako idhi timo nang'o ne nitie daktari samoro ka moko kuom penjo ma penji gin pono ni in gi thuolo mar advice kata chiwo paro ne sirikal iparo nade kiwinjo mbaka mag raweregi nochalo open check to kata kamano en check moyaw manono to gikone osebedo predetermined kata noseyangi ni matem wadhi miyogi to apenjgi to Shadrack dwa chako hardware to Rosie dwa uso lewni ng'ato dwa ng'iewo gwen to ng'ato bende dwa mana chako kiosk mar sweets kata dwaro hawk sweets e bath ndara dipone sirikal dorango kit ohala ma ng'ato dwa timo koe kimi pesa kotenre gi kit ohala midwa donje koso ne en mana quick fix mar sirikal notemo mondo yud yore mag chiwo gini mondo ng'eni sani be wantiere kinde ma campaign jomoko posewacho ni gik mitimo sani moko kuom gin gik mitimo mar bero nying ripach gini inyalo puonjo ji diriyo inyalo support jomatindo through migawo ariyo mokwongo en ma sirikal timono ni koro ikawo to i-assess kaeto kaluwore gi criteria ma miketo kanyo ni ka ng'ato timo kama to qualify kato imiyogi pesa tineno kaka gitimo kato joma koro dhi maber emimedo pesa mang'eny mano pinje mang'eny osetimo kamano mar ariyo inyalo timo ni ipuonjogi kaeto imiyogi penj kato penj no ema koro ka gisekalo mana joma kalo penj kende ma ineno ka giluongo ni high potential joma koro nyalo ming'e ni nyalo chako business kisemiyogi training jogo kende mimiyo pesa koro luwore kaka strategy ma piny ni godo inyalo kawo mokwongo no kata mar ariyo no to mora motim ikwongi ipimo ji jomoko nyalo miyi pesa for 1 year tineno ni bang' higa achiel ichopo kanye jomotimo maber koro ichako imiyo pesa mang'eny mar higni 2 koro bang' higni 2 ichako ineno ni gichopo kanye koro iye kanyo bende ting mokwongo ni group ni wach kane ji 100 maybe ji 60 emochope stage mar 2 stage mar 2 ka kondo koro kichak dhi stage mar 3 ma koro pesa mang'eny gin gi mana ji 40 mochopo koro isiki meda ji pesa nikech koro gichako ng'iso king'iyo kaka gitiyo gi pesa kaka walo biro kaka gidongore imedogi ameda pesa mano kaka pinje mang'eny osetime to kaka ng'iyo program ma sirikal nigo sani ng'eni mowacho ni en mana achiel kende en mar miyo ji pesa mondo business odhi mbele mar ariyo nitie joma bende ma ibi mi tich kata ichulogi 6,000 dwe ka dwe 6,000 dwe ka dwe ma koro imiyogi practical experience samoro ng'eni ji otieko school to kata experience gionge go mano migawo machielo ma sirikal biro timo mar adek ibi puonj ji be mondo ong'e kaka inyalo yudo tenda mar sirikal nitie sani iyudo ka tenda mar sirikal nitiere madwaro mana imiyo joma disabled mimiyo mine to gi mimiyo jomatindo to jomatindo ni ok gi apply koro pesa nitie mar tenda mag sirikal to jomatindo ko apply nikech gikia kaka gi apply mano bende ni e kanyo ero mano kaka ji nyalo yudo kaka SGR mana wacho ta tenders moko matindo mag kelo simiti kokoto matindo go ginyalo yudo tenda ilano koro en migawo maduong' madwa konyo ji 1,800 en plan maduong' kabisa
To kamano ahinya Shadrack, nitiere jok manoyudo omenda ni. Aero kiwacho ni notin titimo kode gimoro. Idhi ing'iewo godo diek moko iketo dala. Wuoye gi rawera manoyude notin dhi ogo bayo. Sani onge gimoro e lwete. Odhi oriere go hang' na gi wachna wuoyo marach. Koro kanyalo wuoyo gi kijana wadwa ma seche moko noyude to dhi oriere go matin. Nyalo nyise ni opportunity machalo kamano kiyudo ok onego bed ni waste. Onego bed ni tiyo kode e yo maber. Alafu to kinyne seche moko nyalo pushi kamoro. Koro anyalo temo nyise ni mano rach kendo ok onego bed ni timore kamano. Ma next time koyudo thuolo machalo kamano to onyalo tiyo godo e yo maber. Mana kamano. Naketo penjo e mbui Kacharoni Okeyo na nyisa ni mimi nilipata but nilikunywa yote. Sasa mimi ni maskini jowadu. Rosie, wuoye gi rawera mane oyudo omenda ni to ne tin parogo pache. Kamano. Rawera manoyudo pesa ni endi to tiyo godo marach, notimo marach kabisa. Gimomiyo notimo marach en ni ogo kata chuny jotelo makonyowa nikech gineno ka adier youth gin jok moko ma ojitolea ni dwaro timo gimoro e society, kik idonje kata e timbe moko mag anasa manyalo miyo kik ibed ng'at moro ma nyalo bedo recognized in the society. Koro nonego kawa pesa ni noendo mondo luwa puonj kaka ni puonjowa chande, mondo otim ohala kaka nonyiswa. To kata ka noneno ni ohala ne dhi lemiane, nonego many mentors nikech trainings go economy wa mentors modhi school, jok moko maelewa challenges ma youth nyalo pitia, mane nyalo konye, ne nyalo miye advice kako nyalo tiyo gi pesa go eko. Koro noken gimoro maber kabisa. Brighton Ochola wacho ni nilipata but ni kama kosa ilifanyika mahali, nilibet nayo alus kwa FC Leopards. Ile pesa ilikuwa Nyota fans, please game yetu ya juzi. Haya no kawa tukete bet Sharon wuoye gi rawera mano yude to timo ogi mane ok owinjo bena timo. Erokamano. Ing'eyo mokwongo jabeting to advising tek nikech en ga gi ginene moro kanyo. Kisechake ting'e ni tek kabisa. To gima damedo wacho kokalo kuom pesa mar Nyota ni kanopo ni faulu meyude to ikwanri jawi sana nikech ji mang'eny no apply, noken ji namba matin, ji mang'eny no apply to thoth ji be nokoyude. Makopo ni yude to onego bed ni kete tim. Mano be ka ijiwo kata chuny ng'ama nochiwe, ijiwo chuny jatelo ni kare yude oikore mar dongore, koro onego bed ni wamede obed kama. Koro atimo mos ne ng'ano bet. To kamano ahinya daktari. Waneno ka Nyota Fund nobiro, ok en gima biro pile. Waneno ka sirikal ndalo moko ne nitie Youth Enterprise Fund, kaeto sani ne gikelo Nyota Fund. Gin omenda mageto siro rawere mondo gichak chenro magi mag ohala kata gidongre godo. King'iyo gangochi mar lony weche mag omenda, ere kama piny Kenya dhi bet, ere future mar youth financing kata ka omenda kete lwet rawere? Giwacho ni nitiere Sharon gi Roslyn wacho gimoro ni igoyo chuny jachiwo omenda cha. Diponi duoko mwadhi yudo sani kata king'iyo wach ni statistics kwan mana timo kae ng'eny gi moro to nyisa ni achanto na mimi. No nyisa ni achan na mimi to nyero. Koro nyiso ni diponi chuny jotelo kata chuny jok mantiere kombe opogore nyalo gore koso diponi giyudo jip koso mane mana mar siasa. Ere kakinene? Pesa ni en pesa ma kuonde ariyo. Nitie pesa mar sirkal gi pesa ma World Bank. And mae en phase 2 mar project ni. Nitiere phase 1 mane ma nong'i mano succeed kato koro machane dhi e counties 17 kende. Koro mae to koro obedo expanded to counties te ma Kenya ka. Experience cha no tigo mdo machacha ni imiyo ji 40,000 to koro ma imiyo ji 50,000.
Koro donge koro sani koko chakore ibi nene kwang igni abich kaka kodhi and kodhi maber to koro sirkal nyalo decide ni koro pesa gi giwegi koro ma koro mondo gi expand go gini nikech joma wuok e school sani ok nya yudo tich te economy ok dong manyalo ndiko jogo te $1 million higa ka higa ji 200,000 kende ma yudo tich 800 gi gilala kae omiyo ma onge option ma ema gima onyako watim to kaluwore kaka pinje mang'eny osetime gimbe koro gimiyo joma tindo pesa ti train gi kabisa mondo giyaw business magi mondo gidongre gimbe gindik jomoko koro jomoko nyalo ke ni en wach siasa to wan gi ji mang'eny mokti koro ko giti to tich bok nya yudo ok ginya yudo sirkal ok nya yudo kembe mantiere koro itimo ginade dong nyaka ibed gi strategies weche yore duto te itemo mondo ji obeni giyudo kaka ginyalo konyore nikech ko giyudo ka nyalo konyo ting'e gima ji biro donje mondo gibedo wauni gidonje gine crime gidonje tumiche maricho makwalo gige ji turo ute ji turo mtokni kwalo dukni koro miyo nyaka ji bed engaged ni otimo gimoro ma koro pache mana ni ginto koro business na ni koro atime nade ana paro kana ni onego expand nikech ji 1,800 kende en ji matin nikech higa ka higa ji 1 million wuok to koro sani ema koncha gino chakore ma phase mar ariyo ni pod ji tin ji mang'eny onyalo dwaro opportunity ni omiyo kopo ni ng'ato oyudo thuolo kato mi 50,000 business oonge go o business en go matin to stock ema odwaro onego bedo go mana erokamano mano sirkal omiyi pesa ma 50,000 pesa madino ok iyudo kupuro ki ikawo pesa no koro iloke ni ng'iewo go simu idhi madho go kong'o idhi bet mano kar in ema koro gimoro ok ber kodi in ema ikia gimidwaro onego bed ni kaka ng'ama tin ka nisetieko school kata ka ne school dok itieko onego bed ni ing'eyo gimidwaro in idwa timo ang'o gi ngimani kopo ni ok ing'eyo gimidwaro timo ngimani ni koro ikawo pesa momi maber ni mondo ichago loko ngimani tikawo idhi kete betting to lal te tichak idok mana kuma ne intiere or idok marach ni koro iparo kar pesa 50 mane 22,000 mane in olal teno ero nikech mar ariyo imi mana 22,000 mabiro ketiyo maber gi 22,000 mokwongo momini ma koro iketho ngimani mano koro kendo koro in ma koro nyaki iparane ang'o marach kodi momiyo inyalo timo gik moko ilago. Erokamano daktari wayo matin kendo nyakwaro mgajwang waduogo telo mogik mar swinde mar ohala kama bende ang' wadhi nyaka kaunti ma Siaya mar ng'eyo chieng' chiro mana kaka watimo tich ang'wen ka tich ang'wen chendo ni mar swinde mar ohala kik idhi mabor. Wake up, bling bling, cheza na style. Wake up, bling bling, wake up, bling bling, cheza na style. Wake up, bling bling, wake up, bling bling, cheza na style. Wake up, bling bling, wake up, bling bling, cheza na style. Kupata skiza tune ya Penguin, your favorite song manze. Unaenda pale kwa *812 *784#. Kumbuka skiza na Citizen ndio nyumbani kwa wasanii. Bim! Aha! Wuktich ka wuktich, yawuot luo ting'o duondgi malo, ka piny luo chiko ite. Chieng' tich ariyo ka tich ariyo, nyako mgajwang' en odiochieng' mar yuto mari, wapuonji loso manyonge. Mari, oloyo marakwayo. Chieng' magoro kawa makwongo ni wendo to michope gweng'o. Morindo yo. Onyanya penjo. Hera mit, olit, kendo en gi puonj. Kanyo bende wawacho ni in kaka ng'ama miyo bora ni Nyasaye omiyi teko dier piny kaendi in miyo monyalo. Tich ang'wen pado manyachon kod mbaka mamit machon ka okelo ni kama ne. And of course, chieng' tich abich ka tich abich en odiochieng' mar loso kapuoyo, ngolo to mana kalies to kapok wakelo ngolo. Wapuonjre ni timo Ma en Maknan.
hera, andhoga, adiera. Naye kodi. Nokang'eni ni nyalo timri marich kamae. Ich lach ok duong' dhot, obiro donjo to kao. Nyaka sani pod inikia gimoro amora mantiere pacha. Hera miyo ng'ato bedo gi teko mar timo gimoro, kendo nyalo lokore pap mar lweny. Odni opong'o mana hawi marach lilo. Makruok gi ng'ato nigi nengo mare. Ing'eyo gimarach kodi en ni onge ng'ata piny kama da bedo gi wat kodi. Oromoniti. Remo biro yiero bedo korka ng'a. Kata kapo ni wan jokor gi nyako, mano ok onyiso ni wan waonge ratiro mekwa, omiyo an abiro chung' kode. Onge gima siko kopondo nyaka chieng'. Sama dera chiegni, gik moko duto wang'. Sanju gi Rajiv en ng'at achiel. Wae donga wache dier. Parineti. Wuok tich nyaka ngeso. Saa 2:15 otieno. Penj laktar kokalo Ramogi TV ka wawacho ni ngima en mwandu. Nyinga en Ruth Otieno. Challenge manitiere bende wan go mag lack of customers. Yudo ka seche moko customers biro gintie, seche moko bende gionge. Ma en Injili ngima. Injili makelo ngima. Bironu sabato ka sabato, are sa 1 okinyi nyaka sa 3 okinyi. Wadhi kelonu chenro mamit ahinya. Jok mane ok osomo lesson, wadhi bet gi lesson mar juma. To Nyasaye dwaro ni seche duto kata piny obedo matek machal nade, to challenges ma waromo godo kik golwa kuom Kristo. Wadhi bet gi children's sermon ma wadendo ni lulu mag Yesu. To noting'o ligangla mondo hikre ne kedo. Be iikori ne winjo wach Nyasaye. Ne thuon wach mwadwa wuoye en ni mwandu kik teri mabor gi Nyasaye. Wakelo jower mopogore opogore makelonwa Injili makelo ngima. Okidwa koso Injili ngima kitayou kod an Lorina Chieng. Happy Sabbath. Endalogi mag tweyo, tich abich ka tich abich, Ramogi TV mi thuolo mar paro matut kendo wuotho gi Kristo e yor msalaba, kaachiel kod misa matakatifu. Biuru mondo walem kendo wawuoth kanyakla wuodh msalaba. Ka wan kanyachiel, waparo misango kod hera mar Yesu Kristo tok kane ochiwore en owuon. Misa matakatifu, achiel kachiel e Ramogi TV, kochakore sa 11 odhiambo. Kik bai. Machiegni kero nyakorom ga jwang' wadonje tielo mogik mar siwinde mar ohala. Wasebedo kwa goyo mbaka gi rawere kamoting'o Shadrack, Sharon kachiel kod Roslyn maduto noyudo omenda mar Nyota Fund kendo gisechako godo helni maggi. Watwak bende kae gi daktari Dr. Patrick Osewe mabende en jalony ochego mag ohala. Osebedo komiyo paro makare kendo miyo rawere bende paro makare ka ginyalo dhi mbele go helni maggi. Pile ka usewuoyo kata osemi paro kata ose ng'adni rieko, nyaka bende wawinje ni tiyaga ng'o rawere. Shadrack Chakodi, daktari osewuoyo kae, tiri kuonde ma bende osejiwe kaka ibedo bute kanya neno ka samoro bedo gi one on one olokore mong'i ang'o mikwanyo? Erokamano Lydia. Achiel kuom gigo makwanyo kuom Dr. Osewa en ka in gi biashara kaka inyalo neno ni iyudo market, kaka inyalo increase market. Mar ariyo, ka yudo thuolo mar yudo pesa moro kata matin, ok onego bed ni ni matin onge gima nyalo konyago. Watimgo gima chielo mopogore gi gima seche moko ne dwarore mondo itim. Koro kanyo bende akwanye gimoro. Erokamano. Rosie. Erokamano Lydia. To kendo go erokamano ahinya ni daktari Dr. Osewe
akwanyo points ma nawe nang'eyo to kara nakia. Nikech gimomiyo ang'isi kamano en ni business plan nitiere some strategies monego bed ni watiyo godo kwa ndikano business plan, lakini nitiere kumia ya mulo moya maka kar diversification kanyo gi bang'e kisetimo mano endo alafu koro ichaki loso brand kaka koro ing'isa ni an gi Roses Collection atema ket brand obed gimoro ma nyalo bedo picked up makata ka ang' adhi kamoro to ji biro wacho ni yawa Roses Collection kachacha kidhi nyono gimidhi yudo dhi bedo very quality to o deliver. Erokamano daktari. Erokamano daktari. Wagoro kamano maduong' kuom romo kodi mondo ijiwa kuonde moko ma wadhi ok wang'eyo. Kendo aneno kama be mana mentorship yore kopogore gi manyocha wasekale chien kae. Koro gima ayudo kuom daktari wacho ni kaka pinje maoko iyudo ka kocha youth tin kabisa to most of them dwaro mondo obi koni mondo oinua youth yore mag business yani. Koro wambe kanye mwadwa ni osowa kaka wan kane kik wiyo wil kodwa ko pok oparo jomoko to wane moparwa. Yeah, kendo wacho ni kaka ja business matek kaka Roses wacho weche mag branding paro business machielo minyalo inua go mari uono yani okibed ne tegemea gimoro achiel ibedo gi koponi koni lus to koni eyudo. Erokamano. Erokamano daktari iwinjo ne sami paro jomoko gin bende par gi kiwegi. Erokamano. Nitiere kwan mudo ng'oko kana ng'iyo penjo mana penjo rawere mbui moko no nyisa ni anna amanyo to kayudo anna apply to kayudo nyaka wuono kayudo moro bende wacho ni anna aoro kwayo mara to okoluonga e training. Ni wuoyo kiwacho ni million mar rawere wuok e kuonde tiegruok kata e skunde to gidong' kendo in bende isiro ni nitiere dwaro mar medo kwan mar rawere sichiwo negi sir. Kato bende iyudo ka nitiere mapod odong' ma ok wang'eyo ne gibedo nang'o. Nitiere penjo mipenjo ji kata kelo omenda didi to nyaka ng'e ni be inyalo timo godo. Sirikal dhi timo ang'o gi jok modong' gi daktari? Mano tapani nyalo penjo Nyota program ni plan margi ma long term en nang'o, lakini mar miyo ji pesa ni to ne kaka ne gindike en ni ward ka ward ne yudo ni kawo ji 70 kata 80 kato koro jogo ne digitally ne ji ne apply kato vetting nitimo kati miyo question ma giwacho noero kati yiero ji 70 mimiyo mondo ne ni gini dhi nade. Program en mar higni 5 kodhi maber taparo ni gima sirkal nyalo timo nikech gima seneno ka sirkande moko timo en ochalo gima chalo utemo ni gini obiro bedo successful koso ok bedo successful. Koro ko bedo successful to koro kata na pesa ma sirkal nigo pesa wa ma budget wa nyalo kaka sani bedo allocated ni inyalo medi mondo youth mang'eny okonyre nikech onge option ma wan godo mondo wa engage youth wagi mang'eny ahinya nikech economy nyaka bed ko grow rapidly mo grow matek kabisa ema nyalo ndiko ji mang'eny to sani koro wachomo kuma economy wachako dongore ibi chak ndiko ji mang'eny lakini ji ng'eny moloyo kaka economy grow. Emo mineno kata ka president siko wacho ni odwa mondo wachal kaka Singapore gimbe ne gichaka ne ji nodak mana slums kaka Kibera ka chon 1965 ne gidak kaka slum koro ne gidongo dongruok no dhi mapiyo kabisa koro ka dongruok dhi mapiyo to indiko ji to business be dhi mbele kato business no chako expand ma koro ok en mana business ma kaka mar Roses gini matino koro embe koro chako yawo branches ge mang'eny to kendo bang'e koponi Nyasaye okonye ochako kata dhi Uganda odhi kata Tanzania obedo business maduong' ma kendo koro chantika ji ma koro wa export kata gik ma loso kagi omiyo aneno ni wa jowa matindo gi obeda focused gibeda strong gibeda gi ideas and then links gi opportunities mantiere ti opportunity ma sirkal nigo ti opportunity mo ng'ato be chaka business no wuon kaka computer ka tiji mang'eny mase puonjo Kenya kae ma ng'ato ochaka coding
nino kendo otimo coding, otimo kata AI, obedo abeda gi business man very successful, mondo kata ji apar, kata na university, nino kan student moko ntiere, ma coding otimo kae, kendo ndiko kata other students be tiyone. Koro think para sa temo, kiko pari wach tich kende, modonji, manie wiwa, en paro ni ere kaka wanyalo medore. Kendo mar ariyo, gima, nikech program to Blue Room, universities wa, machalo Tomba University ma Homa Bay, Jaramogi Oginga Odinga mani Bondo, onego bed gi gimolo ni incubator. Makoro joma tindo me university kata joma ni area no. Koro gidhi kanyo, ka in gi business idea mari moro, gini waindi time maber malich. Ka in gi idea mari moro, tidhi kanyo tawacho ni adwa chako business machal kama kaka mare wach mar diek no. Unyalo konya mondo alose business plan. Unyalo konya ni to en business manyalo succeed. Market mar diek en chal nade. Koro gik moko ilago universities magwa gi nyalo konyo nyithindwa mang'eny mondo koro pachwa olokre mondo koro business mosikwa paro. Erokamano. Koro mgajwang wadhi kaunti ma Siaya pile ka pile kata tiang'wen wathoro rango gwenge kendo wang'iyo chirni opogore e kino mwatiso ni chieng' chiro. Wadhi kaunti ma Siaya hawinji chiro ma Siaya. Siro ma Siaya chieng' chiro maber wuon en chieng' tich adek kod ngeso. To nikech wan kod chirni moluore machiegni kaka Ramba, Boro, Ng'ia, koro en ga aswekra ma waluongo na bedo. Koro wantie pile ka pile. Gima wauso Siaya ka mang'eny moloyo en gimoro kaka rech, nikech wan kod lake machiegni ka. Gik moko modongi tete wauso Siaya gin gik mo aoko, obed alot, obed rabolo, obed nyanya, obed kitungu, obed oduma, en gimo aoko. Waonge kod marwa kata ng'ata. Ai nengo mar nam no malo, nengo mar chiro no piny. Omena nyocha wawaro siling 2,000 besen. Sani omena wawaro siling 3,200 to pod i besen. To pod wauso the same price manene wauso ga i chiro cha. Ma nyiepo kobiro en pod dwaro omena Blue Band kod siling 50. Omiyo kwang'iye sani ohala no piny ma onge gimoro amora mwanyalo timo kod ohala ma wakale ng'eny. Number 1 en gik ma wausie mabeyo onge. County government ma nyalo konyowa ema bende nowacho ni gero chiro ma kocha pod okorumo, koro mostly wahinyo mana rely gik ma wagero wawegi gi mondo be chiro mar Siaya ka en mokwongo nego miwa gik mabeyo ma wause. Secondly onego nikech stoche moko wantiere go kama wakene but kata na joma rito soche go be onge. Kech inyalo dhi kata soni kanyo tiyudo ko bomoae bokwale bukoro iduogo back to square one. Kuom nyinga iluonga na Angelina Awuor Anyaseje, jok mang'eny ong'eya kaka Anji. Auso rech siro Siaya ka. Rech sani ohala ok ber. Akia kama pesa olalie. Kech sa jonyiepo sani wasupply ga nyaka rech gi yotende. To tendegi sani kaka jok madhi chiemo kuro onge. Koro ohala ok ber. Sani ohala rach kabisa. Midhiero mag chiro. Doneno kaka chiro chal. Koth kochako chwe. To chuno wan koro wadhi wapond kuonde moko nikech kami ponde onge. Koro jotelo gi konyalo geronwa siro mo maber ma wakato rech maber to kata ka koth chwe to pod iusa. Nigi nyinga iluonga ni Sharon Akinyi but nying mong'ere e chiro ka en Nyakan. An ajohala mar rech, auso rech manum. To gisani rech tije tek. Ohalo dok chien, pesa onge. Koro kata kaka watimre e chiro onge. E chiro kae shida ma wan go. Chiro kae ka koth ochwe kata customer ok nyal donje chiro. Nikech chuodho timo e chiro kae. Koro wakwaya ka sirikal de konywa mondo ogernwa kata kabros e chiro kae, olosnwa chiro, ogernwa stonde maber kata kuma wanyalo buokie. Dwaduok erokamano. Mano de mi ohandwa de dhi mbele kata customer de mor kata sakoth de gibed mamor ka gidonje chiro ka ginyiewo rech. Nikech rech dwaro kama ler. Tineno kaka chichwa chal en kumolil. Koro ing'en kata customer moko kobiro to kalingana kaka chiro chal ok ginyalo bedo gi appetite mar nyiewo rech. Chieng' chiro en kaka kawuono tich adek gi Saturday to ne chieng' chiro kaka chal. Ji ongelre, customer onge,
nikech pesa onge, pesa olal. Koro wan wakwaya kwaya. Ka sirikal de konywa, malosnwa kata chiro, gernwa kata chiro moro maber mamodan. Kata joma oko de bide ber nikech mae Siaya to Siaya kuma rech ntiere. Wan but nam. To koro wan but nam rech wagolo kasta be onge. Okwayo kata pesa. Mane shida ma wan ge chiro kae. Koro mga jong mano en chiro ma Siaya. Winjo ka giywak ni ohala tin. Kaito bende giywago chal mar chiro. Giwacho ni ka koth biro tineno kaka gitiyo matek. Kendo yudo ka gik ma giuso bendo dhuro. To giwacho ni koth biro to goyogi chuno mondo me giringi gidhi gipond kumoro. Geno marwa Nyakwaro mga jwang mamiyo bende wang'iyo chenro gi en mar bende liro it sirikende mag kor gwenge mondo ging'iye kaka oganda nitiere kuonde ma oganda use ka nitiere okang' ma ginyalo kawo mano giketo gibedo makare mondo mi ngima oganda obed kod yot. Ma en achiel kuom gigo mamiyo bende oganda chungo malo kendo dhi ogoyo kura mondo giket jatelo manyadewo ngimagi. Watieko chenro mar siwinde mar ohala miyo wendwa thuolo mogik mar wacho wach mogik mondo walore Nyakwaro mga jwang. Sharon achako kodi. Ago erokamano ne Ramogi TV. Notwaneno post koketi. Nwakawe with gi dwaro sana. Yeah, mondo wachopi wambe ji owinj pachwa kuom wach mar Nyota ni to wachango. Wan kaka joma noyude. Mama no wago erokamano sana. Koro mogik adago erokamano ne jatelo marwa Mr. William Ruto. Ya kuom jiwo yudhe nikech ji mang'eny thoth ji jomoko iro ka ok ji temo dhi skul nyalo yudo kendo tich ne tiyo. Ya iro ka ji mang'eny kata jomo dhi skul go iro ka ji ni mane business kae. Ya business oting'o number of people. Koro wago erokamano kuom pesa ma wayudo ni kendo wageno ni pod obodhi mbele. Ya wageno ni pod en gima nitie kendo bo konyo ji yudhe kamano. Kendo wageno ni odhi medo ting'ore kabisa. Wageno ni twak mabedo okane. Wageno ni dhi chopone mondo ne achiel kuom jok mano inuka kuom pesa mano golo negi. Ya wageno ni odhi yudo. Wago erokamano kabisa. Asante. Haya, Rosie. Erokamano. Mokongo ago erokamano ne Royal Media Services jo Ramogi TV. Mokalo kuom Lydia erokamano ahinya kuom opportunity niendi nikech at least jatend piny marwa William Samoei Ruto dineno na dier pesa mane wagolo niendi okonyo youth ineno. Alafu kendo ago erokamano ne PS marwa mar Youth Affairs. PS Jacob Fikiri otimo a very good job. Bogik agone babu erokamano ahinya because through his mentoring program as a businessman, Mr. Alfred Okuta is my dad. He has mentored me. Agone erokamano to kenda mose kuma intiere okaumos engineer kaumos. Alafu youth wakaukura youth wakaukura kabisa wadhi wagochi wagone jotendwa kura to honorable kuja bende angeno nena okaumos na to wadhi chung kodgi mbele. Erokamano ahinya. Sharon. Yes. Rosie no awinjore no ago wach Nyota. Awinji lakini it's alright. Erokamano. Erokamano Lydia. Politician. Daher mondo mi ago erokamano ne Ramogi TV kuomiwa thuolo mondo vijende wetewa winj pachwa kaka wasewuotho kaka osebedo. Kada wuoyo gi vijende wetewa daher mar konogi ni kuponi thuolo ma kama owuok kata obiro mbele kata idwaro mana ji 10 gitema bahati nyalo bedo ni inyalo bedo achiel kuomgi kata wan ji mang'eny sana no apply to nwayudore achiel kuomgi. Da go erokamano ne Daktari Osewe biro ne ka omiyo wasumo paro kuome mopogore manyalo konyo. Mogik diyiena mondo agone Governor wa erokamano. Nyota project ne wan kode launch. Governor Wenga. To no promise mang'eny obokete team no promise ni beneficiary test
beneficiaries tema Omabe bo chulo negi health insurance 3,000 kurangeni mano binyalo konyo kamora laptop Osachulo podi kurang mano process mine mungi ka botimo gi tax bro keto no timo weche mag tax ne kuom beneficiaries koro kamano ne governor. Asante daktari dakachia ambe agoyo kamano lide kum luonga mondo abi e program ni andarom gi jo matindo aneno ka future mar Kenya karen obe mbele mar Kenya ber ka jo matindo sani chako paro wicho wala wan kane watindo manorom kodgi wicho wala no paro man ni wadhi wasomo yutich maber ti sirkal omiya amora ahinya ka uparo kamano en dongruok maloko paro mondo wane kaka wanyalo konyore. Mar ariyo en market gig maji wacho sia chande en gima chendo ni ji wogo andrech to mine kago andrech ka chopo godhiambo ka rech poko ongiew to koro opan rech bro kethore kata koro ouse nego mapiny kabisa koro kata ohala malongo onge gimonego benwa timoga en ni koro kaka wach rech no koro waketo fridges madongo ma county government nyalo support beaches gi mondo ket fridges makoro kata ok ngiew rech ni tiketa kanyo ero kendo kinyi chalo temo use. Mar ariyo mar adek en onego beni wa link market link market makoro ka kiyudo thuolo to gigi uso kata Nairobi kok chuno nya uso gi mana e dona kamana nyama kanyo jallo nyoche mago hala Dr. Patrick Osewe bendo wasebedo gidawe Richard Rako ko Roslina Achieng kachiel kod Sharon Atieno girito nyakor mawajwang na gedo menda mar nyota iwinjo gi itika gisebedo ka giwuotho kwayo marwa en wakone gi hayo makare kendo mondo migidhi maber e ohelni maggi mondo bende gi lok piny Kenya ma en twak mar siwinde mar ohala orom kono tiangwen manyien nyinga Lydia Okeyo oritu masane. رمضان ده حياتي رمضان ده حياتي يا رب دعاتي تقبلها طول لا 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 رمضان ده رحمة من ربنا. Citizen Duka inawatakia Ramadhan Mubarak. Tumia muda mchache sokoni na muda mwingi kwa mambo yenye umuhimu zaidi. Bidhaa muhimu na halisi tena za kuaminika kwa bei nafuu zikiletwa hadi mlangoni mwako. Fanya oda sasa kupitia Citizen Duka app ama kwenye tovuti ya citizenduka.com au tuma agizo lako kwa WhatsApp kupitia nambari 0710 487 487. Citizen Duka, the home of discount. Ma en injili ngima, injili makelo ngima. Bironu sabato ka sabato, RS achiel okinyi nyaka saa 3 okinyi. Wadhi kelo nu chenro mamit ahinya. Jok mane okosomo lesson, wadhi bet gi lesson mar juma.
to Nyasaye dwaro ni seche duto kata piny obedo matek machal nade, to challenges moro mogodo kik golwa kuom Kristo. Wadhi bet gi children's sermon ma wadendo ni Lulu mag Yesu. To noting'o ligangla mondo hikre ne kedo. Be iikori ne winjo wach Nyasaye. Ni thuon wach mwadwa wuoye en ni mwandu kik teri mabor gi Nyasaye. Wakelo jower mopogore opogore makelonwa injili makelo ngima. Okidwa koso injili ngima kitayou kod an Lorina Chieng. Happy Sabbath. Marubani wametambua skies za shabiki, wana fly to the highest multipliers wakidondoka na big wins. Kwa majina ni Totalia Chen, mimi natoka Migori County na nafanya biashara ya kuuza curtains na bed sheets. Niliekelea 100, nilisukuma ndege mpaka odds ya 2600. Napanga kuexpand biashara yangu, kulipia watoto school fees, hata nyumba pia nisikuwa na nini nzuri niende nijenge. Naweza penda kuambia yani wale wenye wanacheza, waendelee kucheza, usikufe moyo. Achiel kachiel kowuok e wang' apaya ma Maalim Juma Road e boma ma Kilimani, Nairobi, waikore makare kowuok e Ramogi TV gi weche manyien mag migago. Mak mana ni mokwongo wawinj mago mawamiyo pek. Jatend piny William Ruto oyango chakruok mar gedo mar ndach reru manyasani mawuok Naivasha kochomo Kisumu. Ng'at achiel owito ngimane kama chielo pod imanyo mar temo rese bang' ruombruok piny mar ot moro yo Westlands. Familia moro Kisii oikora bolo kar wuodgi mane otho e piny Russia mapok ging'eyo kama ringre nitie. Arwakeni machiegni nyinga Milton Ochieng' Awuor. Gavana ma Kisumu Peter Anyang' Nyong'o opako gedo mar ndach reru manyasani mawuok Naivasha nyaka Kisumu kokono dhi kelo lokruok maduong' e yore mag dongruok e Kisumu kod gwenge mamoko makaluo. Koloso e onyango ma kawuono, Nyong'o nojiwo oganda mondo orwak chenrono ma okoni dhi jiwo weche mag ohala, limbe kod tudruok e gwenge ma Nyanza. Wawinjane kaka noloso motelo. Kuongo wetewa mag jogi jo-Islam gin gi lemo motegno ahinya mar Eid al-Fitr ma gitiekogo dwe mar mogwedhi kaka chik mar Islam wacho. Kendo gibiro bet gi bura maduong' gi president ka en kaeri mondo romb kodgi mondo olem kodgi mondo gin bende gigwedhe Kisumo ka. To mar ariyo wang'eyo ni tich makelo rais kama otegno ahinya en mondo oket mzee mar gero reru miluongo ni standard gauge railway mabiro wuok Narok to chopo Kisumu. To wang'eyo ni standard gauge railway kendo sirikal oseloso bura mpango maber ahinya biro dhi nyaka Malaba e bodwa gi Uganda. To wan waparo ni kadhi nyime kucha standard gauge railway ni nonego ger machop Juba in Sudan mondo jowa manwe Sudan ka bendo koro wabed go in contact mayot kwa idho gari to chopo mayot. Mano wawe ni kinde mabiro
to kuom sani rero ni dwa gere maber makiwuok kaeri tidhi nyaka Mombasa kapok seche 5 orumo. Omiyo standard gauge railway en gimoro mabiro kelo wuoth maber kendo ma smart kendo ma quick makidhi kamoro to kidigni eyo. Omiyo ogero kamano maduong' ahinya ni rais mar Kenya, His Excellency Ruto, kuom timo gima kamaeri kapod wangima kendo waneno. Omiyo kiny waikre uru mar rwako welo Kisumu ka wach maduong' mokelo president maduong' ahinya kendo mse migero go reru ma oa Narok kabiro nyaka ka maka wang' ni kidho reru kiyaka tidhi Mombasa chwe gi samatin. Ero auchiel awinjo kamano ni kiyaka eri kidhi Mombasa sezadi auchiel mano kodongruok to da kupam nono ng'iyani. Ng'at achiel owito ngimane kama chielo bende pod imanyo mondo mi orese bang' odorofa moro mar orofa 22 ruombore kuomgi otieno ma piny norugodo kawuono e kar dak ma Westlands, Nairobi. Riwruok mar Kenya Red Cross ochiwo lipot ma kamano e kinde ma chenro mar reso jal machielo ma pod omoko e kar masirano dhi nyime. Ji mamoko 2 noresi maonge hinyruok moro amora. E weche mamoko bende ma wan godo e thuoloni en ni ng'at achiel nyowito ngimane kama moko 3 oresi e od gorofa moro 3 manyoruombore piny e gweng' ma Motoa e kar chung' od bura ma Kipchebor e kaunti ma Kericho. Jatend migao mar tije e kaunti no Jonathan Korir nyotelo ne chenro mar reso jogo mane ot olwar kuomgi, ka bende nowacho ni mano en tich ma gidhi konyore godo gi jochiw kony mapiyo kod jogo manochiwore machiwo kony e kar masirano. Ji 3 manyoresi notere kuonde thieth manitiere machiegni ka nyaka sani pok oyangi gima dine kel lwar mar gorofa no. Tulikuwa na three people ambayo survivors ambayo tuliokoa, na thanks to the team ambayo ilikuwa hapa, si watu wachache tu, walikuwa watu wengi. Tumesaidiana nao, na kwa uzuri hawa watu 3 wako alive. Pole kwa yule mmoja ambaye amepoteza maisha yake. Yet to be confirmed, the list is yet to be confirmed wa wale watu wote walikuwa site. Kwa vile the first people wenye waliingia kazi asubuhi sio hao, waliongezeka wengine baada ya lunch na saa 4. That's why tujapata the correct number. Na kwa emergency response ya county pia tunaomba tuweze kuscale up. The first 2 ambulances ilikuja, lakini hakukuwa na any equipment za kusaidia. Watu wengi walikuwa kwa site karibu 19, lakini hawakupatikana na hili janga. So tunasema ni asante, lakini ningependa kutoa tahadhari kwa contractors ambayo especially wanaendelea na kujenga wakati wa msimu wa mvua, na kwamba wawe makini sana. Sasa tutaweka maanani ya kwamba hakuna nyumba ya ghorofa ambayo itachengwa katika sehemu hii ya Kipchebor. Kwa maana watu wananunua, wanachenga, na jumba ambayo wanatumia ni ile hawezi hata kufanya kwa ile toilet nini. Hiyo ni shida kubwa sana. Familia more gwenge ma Jabo Hanse e sub-county ma Kuria West dwaro ratiro ne wuodgi mantiere e kind higni 30 gi wiye manochuo gi pala mowito ngimane midhiambo ma tarik 17 ma dweni e senta ma Jabo Hanse mayudore Kuria West. Familia no wacho ni wuodgi moyangi kaka Brian Marwa ne ochuo gi pala kod osiepne, ka bende kane oring kode e ka thiethro chunye nochot. Kata bed ni pok oyangore gima dine kel gwandruok e kind mosenindo kod achich mane ochuoe kod pala, maling'ling' yango ni koko nowuok e kar kuota muna moro mane rika gi methe e senta ma Jabo Hanse. Julius Mwita en achiel kuom familia mar mosenindo, kendo wacho ni kong'o ma ok opuodhi e gwenge ma Jabo Hanse osekelo nek mag rowere mathoth. Kwamba kijana yenu ameumizwa. Mkauliza ni nini mbaya, akasema alikuwa anazozana na kijana mwingine rafikie, na onekana wote hawakuwa sawa.
Sasa baadaye kwenda kupata kijana amechukuliwa ameenda kwa Nyabuhansi Medical Center, pia tukapata mpaka kule. Kutoka kule tukawa matibabu yakawa juu, akawa anavuja damu zaidi, kabidi wamchukua tumpeleke Akidiva. Kufika Akidiva hakuchukua muda, kabla matibabu akawa amekata roho. Alikuja nikakwambia wahi kurudi, mbona huko hai? Akaniambia utanisamehea, mimi ukweli nilienda nikajisahau. Hii kaisha. Akaniambia nisaidie hapo 70. Nataka nichukue kitu hapo Nyabo nirudi. Nikamwambia aje sukai kidogo hatu ingie ulale. Hii mvua imenyesha. Simu ndo nilipigiwa, rafiki yake alinipigia akaniuliza nimesikia aje eti Mayara amedungwa kisu. Nikauliza kisu. Serikali siingilie katikati jamani, mbona watu wameisha? Mbona kuuawa kumekuwa kuuawa? Kila mtu ni kuuawa. Mume wangu hata hajamaliza siku. Ndio tena mtoto wangu ameenda. Ndio nilikuwa nimetegemea tu. Sina lingine. Sina. Koth mapek mamedo chwe e kaunti ma Trans Nzoia medo kelo midhiero kod lal noganda kanyaka sani ng'at achiel osewito ngimane kaluwore kod pi oula. Kaka Fevia Owenje leronwa, aora Sabwani nyopong' momuomo genge kendo donjo e miere man machiegni. Maka wacho ni osebedo kanuore kendo rocho ngimagi e kinde koth kuom higni 20 sani. Ka familia moro 70 dong' maonge kar jot kendo chuno moko mondo dar mar manyo kuonde dak mamoko. Hata nikashindwa kuchukua hata chochote kutoa ndani ya nyumba. Mpaka sasa nimejaribu kuitana majirani pia nao wamejaribu, wametoroka, wameshaenda. Kuja na matingatinga watufungulie hii mtaraje msusu kuanzia kule St. Emmanuel mpaka kule juu. Watufungulie hiyo damu ya Kaptega, damu ya Marinda, damu ya Kapsitwet. Midire mar piwola bende osekelo nimo kod lek mag jopuonjre mathoth, ka jopuonjre moheo 100 e skund primar kod sekondar koth makama itamo dok e skunde, kaluwore ni pi ketho mwandugi kod ting'o uniform kod bugegi. Sirende, watoto 300 hawajaenda shule. Sasa serikali mtusaidia, manake vitabu zimeenda, bags zimeenda, kila kitu imeenda. Hata tukisema Monday waende shule, wazazi wataanzia wapi ndio hao watoto waende shule? Watoto hawajaenda shule na ni wakati wa mtihani. Serikali tufanya aje? Tupatie suluhu ya kudumu. Imekuwa mwezi wa 10 tu tumekuwa na hii shida. Ona hii shida imerudi tena. Tunaenda wapi? Jonyuol koro nyiso luoro margi kotenore kod arita mar nyithigi kod jodak e gwenge makono. Ka koro giwacho ni ngima mathoth ni e kind Akuru ga Sumbi ka dipo ni koth makamae pod biro medo chwe pacho ka. Feva Owenje, Ramogi TV. Gavana ma Baringo Benjamin Cheboi olando ni telo mar kaunti no ok biluwo chik ma od buch Senate nogolo nyaka tiek ywaruok manitiere kind governors kod senators. Maeri biro tok kane orem chopo e nyim komiti mar Senate mochung' ne omenda jopiny kama ne owinjore oduok penjo ewi kaka osetigo omenda jopiny e kaunti no. Cheboi nowacho ni norem chopo e nyim kamati no nikech onge mar winjruok mosebedo e kind governors kod senators. Mambo ya Senate tutaendesha. Hatuwezi kukataa ama kukiuka sheria. Tunataka tu kulainisha maneno kidogo ambayo unatupatia heshima ya kutosha. Sisi zote kama governors na senators tuheshimiane kama viongozi. Hakuna kiongozi mmoja ambayo yuko chini ya mwingine zaidi. Lazima tuhakikishe kwamba heshima inadumu katika serikali yetu. Na hivyo ndio sababu magavana wamesema tupate nafasi tukikutana na viongozi wa Senate. Tulainishe yale maneno ambayo yanatuangaisha kidogo ili mambo yaendelee vizuri. Moko kuom jotelo e kaunti ma Homa Bay orwako mokalo limbe ma dongruok ma jatend piny Kenya William Ruto dhi timo e kaunti no. E limbe mare ma ndalo 4 e kauntis ma kaluwo. Ruto biro donjo e kaunti ma Homa Bay Jumapil kama biro yuore nyasi mar alam moriwo dinde mopogore opogore e kar chung' bura ma Kasipul, kendo bang'e to biro dhi chuo wang'e e gedo mar apaya ma namba Karabok nyaka Diedo, kendo yawo ayanga apaya mar Usinga Ring Road ma bende gedo mare osetieki e kind chenro mamoko mag dongruok.
MCA ma Kanyamwaka osewe wode ka chung'od bura ma Ndhiwa Nicholas Owaka otelo ne jotelo mamoko e jiwo oganda jo Homa Bay kod kar chung'od bura ma Ndhiwa mondo mi obi owuog oko kar romgi mar rwako jatend piny e limbe mare. Wach ne jowa te ma jo Ndhiwa ni wawuoguru oko mondo warwak kir marwa mar Kenya, Dr. William Samoei Ruto. Kendo warwake gi sironyo, kendo warwake gi chia, kendo warwake gi shangwe. Nikech ang'o? Kopo ni nitiere gimoro amora madwa nyis kido moro madibed chochni, to biro nyiso ni wan kaka oganda mar Joluo wakia kama wadhiye, wakia kama waaye, to wakia bende chandruok mwasebedo go. Omiyo nadwa kwayo jo Ndhiwa, ibed ng'ama ni e telo sani, ibed ng'ama onge telo sani, ibed ng'ama dwa bedo jatelo makiny. Ni kar wach William Samoei Ruto ni twariwre urwa duto. To projects masani waneno Mobi kagi pok ni waneno kane ndalo mane Uhuru oriwore gi sirikal ma oriwore gi Raila gini. To sani nyaka ne Raila tero broad based government waneno lokruok maduong' kata e Mobi town ka. Kidhi e gwengwa kucho wan gi lokruok malach. Kwayo kwe makende ne political leaders. Ni ka wendo biro limo differences makor gweng' ka mondo ji owe mondo warwak ker. Ka ker osadhi, ka ng'ato nigi problem gi wadgi, to gichaka kama ne giwe. Familia moro e kaunti ma Kisii obago nyasi matimo ranyisi mar iko mar wuodgi mong'ere kaka Cliff Leden, rawera manowito ngimane e piny Russia bang' ka norwake e kweth jolweny ma pinyno. E nyasi ma kamano manopong' gi kuyo, familia no nobago kendo ne ochunogi mondo mi gitime, kata bed ni ringre wuodgi to ne onge kendo pok ging'eyo kama entiere nyaka ne giyud milome ni notho e piny Russia. Ne gimoko misume e wi liel kata bed ni ringre wuodgi ne onge e ranyisi mar midhiero magikale. Sharon Ong'ao nigi ler mathoth. E gweng' ma Nyamataro mantiere kaunti ma Kisii, familia, wede kod osiepe mag Cliff Leden ochokore ka mar timo ranyisi mar nyasi mar iko. Nyasi ma otim maonge ringre moramora. Familia ni obago nyasi mar kopo mogik ne nyathigi Leden, mayangore ni otho e piny Russia. Ringre mare pok oyangi kama nitiere, bang' yudo milome mar tho mar wuodgi dweche 2 mokalo, koyangore ni wuodgi en achiel kuom jo Kenya manowito ngimagi Donetsk e lweny madhi nyime e kind piny Russia gi piny Ukraine. Ne jonyuol Leden, nyasi mar iko ni chalne gi lek, wira ni wuodgi ne owuok e pacho ka dhi e tich e piny Russia mar loko chal mar dalagi. Kawuono ochunogi mar moko misuma 35 kaka ranyisi mar hike manodago e piny ka. En lit maneno e wenge jok mochokore liendni, ka pi wang' diedo e wengegi. Kata kamano, min Leden poko yie gi tho mar wuode. Ninaomba serikali munisaidie mtoto hata nipate hata kitu kenye kitanionyesha kwamba hayuko na uhai. Mimi sina nguvu yaani sina chochote. Mmeniwachia mtoto mchanga. Nitamlinda vipi? Naomba kwa serikali watangulizi. Naomba munisaidie mtoto wangu arudi. Mimi ni mama yake. Tangu nisikia hiyo maneno sina njia yoyote, ni kulia tunenalia usiku na mchana. I'm so disappointed by the government after we have waited for more than 2 months, and then yesterday they said that we are not going to have the body nor any compensation, nothing at all. So this person, he died in vain. So we are appealing to the government of His Excellency William Samoei Ruto, please look into this so that at least his family, more especially the kids he has left behind, the wife, wapate something. Sasa serikali kile itatusaidia ni kama familia, kuna watoto wake hapa, kuna mke wake, mamake. Ne wuon gi mong'ere kaka Christopher Ndege oyango ni ting' ma wuode wene pek. Ameniwachia bibi yake na watoto wachanga. Sasa naomba serikali njia yoyote. Mimi pia nimeseeka, sina sahi mahali mengi nitafanya. Nimeseeka, sina nguvu, nitaenda kutafutia watoto yake. Serikali wana njia gani itaweza kunisaidia, saidia na watoto yake. Ma en familia mar ariyo makoro bago nyasi mar kopo mogik maonge ringre joherage. Bang' familia mar Clinton Nyapara mawuok e gweng' ma Bonchari bende nopidho yien kaka ranyisi mar kowo wuodgi. Sharon Ong'ao,
Ramogi TV. Jatend piny William Ruto oyango chakruok mar gedo manda chereru manyasani mawuok Naivasha nyaka Kisumu nyaka Malaba, nyasi manotime ka tiegruok jopuonj ma Narok. Koyango ber ma chenro no dhi kelo, jatend piny okoni odhi kelo dongruok mag ohala e gwenge ma Hoho mar Okak, Nyanza kod Imbo mar Kenya. Jatend piny oyango chenro no e kinde migeno limbe mare e gwenge ma Nyanza kochakore odiechieng' makiny. And ultimately to Malaba, we are consolidating Kenya's role as the logistics backbone of East and Central Africa. That is why in Kisumu on Saturday, we will break ground on the 107 SGR Phase 2C section, linking the port city of Kisumu, to the border town of Malaba through Busia in Busia County. When complete, this will establish a continuous artery of nearly 1,000 kilometers from Mombasa to Malaba, a corridor that will not only move goods, move people, but also secure Kenya's place at the center of Africa's continental trade. Erokamano nyaka Ramogi kuom medo kete Ramogi TV en thuolo mar kawo yweyo mokwongo e migago. Aneno tekana asebedo mos San Pascal kod Pauline Pascal ka wawinjo weche manyien kod Liz Okoyo Mbita, Evans Omondi Okoyo Makamriri Suba North, Ramogi TV ler kamili Suba. Kaeto Milton Migago nenre mayo madua ka ntiere Magina Kabwoch, Masicho Ula Bete Kiawa Manotis Andango Governor Magina. Kaeto machielo an kodi Masara Singa Nyakwaro Dongo mar wang' neno West Kanyamkago owacho ni Ramogi TV ler ahinya koma wantiere nieri. Kaeto Ambrose Wotingare owacho ni wawinjo e yo makare. Nyakwaro Ramogi wakaw yweyo matin, kik idhi mabor, bang' thuolo machuok waduogo gi mamoko. To mean cutting corners, Citizen Duca brings you affordable essentials and quality daily products you can trust. All you need to do is WhatsApp us your shopping list to 0710-487-487 and we deliver. Citizen Duca, your home of discounts. Citizen Duca, the home of discounts. Imagine this, just the sound of waves and your children's laughter carried by the ocean breeze. Diani is for you. Tiny footprints on warm white sand, moments that remind you what truly matters. Family. From 47,600 Kenyan shillings per person sharing for 3 nights, or for those who imagine discovery, then come experience Mombasa. Shared plates of Swahili cuisine, vibrant coastal life from 39,000 Kenyan shillings per person sharing for 3 nights. This Easter, don't just travel. Choose the story you want to tell. Book now with View Travel. Ne thuolo mar yudo weche tuke duto nyaka mopondo. Mbaka makende mag jotugo kendo mag jomolony weche tuke. Can you believe it? Magite yudore chenro mar pau tuke. The 4.84 kilometers. Nonro matut kod gigo matimre manyien mag tuke duto mawuok e piny mangima. Tudri kod wangeso kangeso Ramogi TV. Kochakore saa 8 odiechieng' ka wami gik motimore pau tuke.
Kaw thuolo mwachiwoni mondo inyiew mabedewa e nengo molwar. Ok mano kende, ibiro mabedewa e nengo molwar mokalo kanyo ka ibiro ikaw in iwuon e kambi maro mar Royal Babati Factory Limited. Corrugated and box profile yudo nengo mar $353 kende kuom mita ka mita. Brick tile kod Roman tile yudo nengo mar $370 kende kuom mita ka mita. Chenro mar kelo mabete wenyeo kodwa nyaka ma intie dono mongi chudo moro amora bende nitiere. To ka ibiro ikaw in iwuon tibo kungo omenda mathoth kendo ibo yudo mabete ma inyiew kodwa e busi ariyo kende. You are told certain number 0722638383. Ana neno mabera inya giwanga kenda neno gima initimo ne pari. Nikech timo richo nyim jogi te nyaki kwae ng'uono mane nyim jogi te. Machiegni kendo, piny Kenya dhi bago romo magala moro motis ni International Maternal Child Health Conference chakre wuok tich ma juma manyien kaka okang' mar medo sumo paro e wi duoko piny thoe mag nyithindo matindo kod mine e kinde ma ginyuol. Ka giloso kod jofwambo kotelnegi kod Laktar Serem motelo ne weche mag nyodo, migawo mathieth kata kamano owacho ni kata kobedo ni thoe mag nyithindo gi mine osebedo ka dok piny kidam, kwan ma thoe ma kamago e pacho ka pod ni malo. Moko kuom gik moko adek ma jolony lero ni kelo thoe mag nyithindo matindo kod mine gin kawo thuolo mathoth ka mine pok ochopo e osiptal kod rem yudo thieth e rang'iny mamalo kochopo e od thieth. We are going to the conference to learn, share knowledge, get the best practices and the strategies which are working. So that question will still bend. It's still on all of us. And I think after the conference, maybe in some months to come, we can regroup and chart the way forward. From 1993, we have been, the maternal newborn deaths have been coming down until somewhere like 2016, where I've mentioned. And it has stagnated for now the last 10 years. So the reason is, having known that data, then this is now why we are doing the awareness and RRI. Because we have realized that we are not making progress. And in those documents, it's clearly put it in black and white that as a country, we need to do ABCD. We still have a high number of newborn deaths. This means we lose 92 newborns every day, translated to 4 newborns every hour. And when you look at the progress we've made as a country in the last 30 years and focusing on the last 10 years, the numbers are slowly going down, not as much as we wanted. Currently, our top 3 killers are birth asphyxia, prematurity, and sepsis. Buch ywaruok malo e kind kambi mar Lake Agro Limited kod jokanyo mag anyuola mag Yala Swamp ibiro winji tarik 14 dwe mar Ang'wen higani e doho mochung'ne weche mag lope e kaunti ma Siaya. Anyuola no kotelnegi kod jopur kod jotend rowere ma Imbo ma Lego seyo joket mwandugo kuom yako lop anyuola ma ok giluwo chik kaka owinjore. Gilieko ni kambino nochako puro niang' kod gedo e kar thidhna ma ok okaw pach jopiny. Koloso oko mar doho, jachung' e lo anyuolano Bernard Mugele owacho ni lobno ne opuodhi kendo go chapa e oboke moyiedhi kaka mar jopiny e higa mar 1970 kendo winjore odong' e lwet jopiny. Ni biro pure niang' keto gede to ne ok wang'eyo nikech nyaka sani gihikago pod akia ng'ano pok anene gwang'a nyaka winji nen kanyo. Koro kang'e ni thuolo no nwang'o kuom jopiny mage manomiye donjo kanyo. Kora kwanu ka uyie, sirikal koyie to konywa. Wachandore, waleo, wamoko, kakwa konyre gi nyithindwa. Watho kakwa timre bende onge. Mago yie orengo, yie moni konywae.
kaka wan kae ni wate awabiro kawuono mondo wasemio Rai Company barupe mang'eny mondo owogi puothwa to osebedo ka okodew kendo tamre. Koro kawuono watere court kendo wakwayo ni court ma Kenya oluw chik mar puodho nen mar jopiny kulingana kod gazetment manotim 1970 nen mar community modak Yimbo kod Alego. Koro wakwayo ni chik mondo olmi luor keche Kenya en piny mabedo governed kod chike. Koro ng'at ma mavunjo chik no to koto rang mondo kaber jopiny onwang' hakigi. Wadwarou biuru wabeduru piny ukonyo yudo puodhoni mondo duogi lwetwa wayud kaka wachiemo wayud kaka wapuonjo nyithiwa. Meli moro mar adhai moting'o gache 3,800 manitere piny Saudi Arabia nobaro kendo goyo dho wath ma Lamu kaluwore gi lweny madhi nyime kind piny Iran, Israel kod Amerika. Ma koro en meli mar ariyo baro kendo goyo dho wath ma Lamu ka meli mokwongo nogo juma mokalo kod geche 460 nikech lweny ma kamano. Joja oko nigi ler mathoth. Wath ma Lamu medo bedo modich kaluwore kod lweny madhi nyime kind piny Iran, Israel kod Amerika, gino momiyo moko kuom meli matero mwandu e piny Saudi Arabia koro baro gi mwandu ma kamago kendo lorogi e wath ma Lamu. Ranyisi en meli ni mar adhai midendo ni Grande Florida manoting'o gache 3,800 manitere wath ma Jabal Ali, Saudi Arabia, to kata kamano koro ilorogi e wath ma Lamu kendo biro bedo kae e thuolo mapok oyangore. Over the last 3 weeks, we've been very busy. We've received the first car carrier we received last week, and this is the second car carrier which is carrying the highest number of motor vehicles to be transshipped at the port of Lamu. This car carrier is carrying over 3,800 motor vehicles and 54 packages. Na haya magari yalikuweko yaende Uarabuni katika port ya Jabal Ali, lakini kama mujuavo katika ulimwengu kuna haya matatizo yanayoendelea katika bara Arabu ya vita. Sasa hii meli ndo imedivert kutoka kwenda Jabal Ali na imekuja katika hii bandari ya Lamu. Jatati KPA Captain William Ruto koni wadhni biro bedo modich to chutho kaluwore gi kwayo magimedo yudo kowuok kuom weg meli masani dang' nigi mwandu mokwamo e chuny nam mamanyo kuonde maginyalo tene meli kod loro mwandu. Wiki ijayo, the next kama wiki mbili itakayokuja, tutapokea meli kubwa zaidi, inabeba zaidi ya magari zaidi ya 5,000 zitashuka hapa bandari ya Lamu. Lakini sasa vile huko kumechafuka, sasa hizo meli ni kama zina randa ama tutasema zina drift baharini, ambazo zinakuwa zina consume mafuta, na crew watakuwa wanataka kuna chakula, kuna maji. Sasa wengine wameulizia ili wapate kuja kutia nanga hapa. Okoni chenro magin godo en neno ni mwandu magoyo wath ma Lamu gin mago ma ichwale pinje maoko, ka wath ma Mombasa to bedo mar mwandu mabiro e pacho ka to kod pinje machuok mag libamba. This port in the next 3 or 6 months, it will be one of the biggest ports within this region. And I'm happy that this port is the only port within this region that is able to handle the deepest draft vessels of over 17 meters draft. Basi 1 na 2 kwa sasa tumezidedicate as a container berth. Meli za makasha ndo zinafunga upande ule, na hino ya namba 3 huku ambayo imefunga Grande Florida tumeidedicate kama berth ya kufunga meli za conventional cargo. Ma gikoni en ranyisi ni piny Kenya medo goyo okang' e weche mag ohala to chutho mag mwandu ma ikele pacho ka kod mago ma itero e pinje maoko. Ukiona bandari zile kubwa dunia hii, ile bandari unaweza sema bandari namba 1 kama ile ya Singapore, 95% au 95% au 96% ya mzigo ile wanapokea ni transshipment. So safari yetu ya Singapore imeanza hapa. Unaona sasa mambo ya 95% ya mzigo ni transshipment, ndio tunafanya yale Singapore yanafanya. Meli ni manikod teko martingo geche 9,000 e meli maduong'ie mogik goyo wadhni ma Lamu, katendo wadhni koni gigeno yudo meli mamoko. George Aoko, Ramogi TV, Mombasa.
Tendon bura mar ODM chiwo twak margi ka giyango kenge magiseketo e neno ni romo margi ma jokanyo moyiedhi NDC otimore makare. ODM chano mar romo jokanyo mage moyiedhi mar NDC tarik 27 dweni ka koro wawinjane kaka gitwak e Chungwa House, Nairobi. It only ratifies the decisions that have been made by NEC and National Governing Council. You cannot introduce another agenda in a special NDC. So the party is going to have a special NDC now, and it's going to have an ordinary NDC at the end of the year when it is due, and by 31st of December, or about that. So, number two, the constitution of the party is very clear on the membership of the NDC. And the parliamentary group is an organ of the party. And all members of parliament attend the NDC as members of the parliamentary group. And they are all invited. But most importantly, I didn't want to speak, but let me say this. I want also the media to be fair to ODM. You're being very, very unkind and unfair to ODM. ODM is a huge party. It's a party of 20 years old. When 3-4 members dissent, you cannot say that the party is in problems, the party is in chaos. Only 3 people. Only 3-4 people. And we are a party of 109 members of parliament. And only 4 people, when you cover their press conference, you say, oh, the party is in disarray. First, you are being very unfair to the party. Secondly, I want to say this. I want to send a message to these village parties, this DCP, these small village parties in town here. I want to tell that man we impeached in Parliament, Gachagua, to stop speaking about ODM all the time, including this morning. Speak about your party. Why are you bothered about ODM so much when you have no party yourself? You know, the village party, you cannot compete with ODM. ODM is a national party. It's a party that has members of parliament from every county in this country, from Mandera to Turkana, from Migori to Busia, from Busia to Vanga in Kwale. ODM has membership there and has representation at the MCA level and at the parliamentary level. You have just started a new thing, you know, a test tube party. You don't even know whether it will reach 2027. And you keep on talking about ODM day and night. Talk about your party. Don't stop talking about ODM. ODM is not your equal. And then you keep on talking about, in the first place, you keep on saying, Watu yetu. Why can't you go and sell your party to your Watu? Why are you, all the time talking about ODM? As though ODM bandia, ODM sijui dini. Bwana, I know when you are impeached, you feel pain. But this pain should not take you to levels that I have seen him going now. Yeah, because we are sick and tired of this man talking about our party all the time when he has no party himself. He has a test tube test that is going on. We don't know whether it will function or not. Lastly, I want to say this. Some of the people you are seeing who are opposing this ODM out there, I don't want to mention names, these are people who have destroyed other parties. Some of them destroyed Fort Kenya when Jaramogi died. Others destroyed ANC party, and we accommodated them in our party. Now they want to destroy ODM. Nobody will allow that. I can assure you here, nobody will allow anyone to destroy ODM. Yes. This is the party that was left to us by Baba. And you know the headquarters of Orange House, I mean Orange Democratic Party. Where is it? Chungwa House, where we are. People who are just issuing statements out there in the village, in the streets. And you can see we are doing things in the headquarters of the party. Who is the party? We will not allow anybody to destroy ODM. People have destroyed other parties in that group. We know them. Some destroyed Fort Kenya, ikaenda kukua huko palingine. Others destroyed ANC, we gave them accommodation. Now we want to destroy our party. We will not allow that. And we are prepared for the NDC. Watu wakutane mundu kumundu. There are no more jokes again in this party. We will meet face to face. If you want anything, come to the NDC and you will face us there. Nobody is a coward here. Baba has never taught us being a coward. He left us strong. He left us when we have matured as a people.
we will make sure that this party is run in accordance with the constitution of this party. Anything outside that, we will deal with you perpendicularly. Thank you very much. Thank you. Mago ne jotelo mag ODM ka gitwak achiel kachiel kowuok e log tich mar ODM e boma ma Nairobi. Ka wadhi nyime ni ikruok dhi nyime e kati mohala mar BBS e bore Nairobi ma dhialo nyasi mar Eid al-Fitr manyiso giko matweyo mar Ramadhan. Oganda ahinya to mago mag din mar Islam nenore ka yuoro kati mohala no mar nyiewo lewni kod gigo duto minyalo ti godo e dhialo nyasi mar Eid. Kaluwore kod jata tije mar ohala no Munir Sheikh Ahmed, gisetimo kare neno ni arita oridi kaka yor neno ni nyasi mar Eid otimore e yor kwe. So we've invested in ensuring the security of both the shoppers and our shops. And the security is both overt and covert. The clear one that everyone will see is the armed police guards, which are over 25 on daily basis that are located in the mall. And we've got similar or larger number that are in plain clothes. That's in terms of personnel. We've got also equipment, including CCTV surveillance 24 hours. All the cars that come into the mall thoroughly searched, including with sniffer dogs that will detect any explosives or guns that may be carried into the mall. Moko kuom jopur mawuok e kaunti ma Narok onyiso luoro margi mar yudo cham matin e kindeni kaluwore gi nok mar mbolea e kembe ma kano mbolea mayudore e bomano. Jopurgo eko bende ochiwo ywak e wi rach mar apaya e gwenge makono kendo kwayo jatend piny William Ruto mondo omigi resruok kendo konygi e bero apaini makono mokiewo gi ndach gach okolo migeno mar gero e gwenge ma Motony yo Narok ma Nyandwat. Tuko na shida kubwa ya mbolea na road infrastructure is a main problem now to the farmer. Sasa tunaomba Mheshimiwa Rais akikuja kuanzisha hii barabara ya standard gauge railway akumbuke mambo ya mbolea, kwa sababu wakulima wameumia sana, kwa sababu mbolea inakuja kwa uchache. Hata mtu unakuja ukitaka mbolea 100, mwingine anataka 200, mwingine anataka 20. Tunawekwa wote kwa laini moja mbolea 5 kulingana na vile inakuja. Hii 5 tunaona itatupeleka muda, itaisha ya upanzi hapa Narok. Tunaomba serikali itusaidie tupate mbolea ili tuweze kupanda kwa muda yule ambao unafaa. Tunateseka ila hakuna fertilizer. Tunakuja kutaka mwezi wa pili mpaka saa hii hatujapata. Kama mimi nilikuwa nataka 20, ninalima eka 20 ngano na mahindi na maragwe. Saa hii watu napanda, hakuna nini hajapanda. Tunaomba wewe Rais, ongezea sisi fertilizer, apate fertilizer kwa wingi. Riwruok jo Scout kaachiel kod